en ni ing'eni sama iseng'eyo ni bedo convicted e murder and ing'eyo ni it is possible no sentence nyalo bedo kata nekno. I think no temptation moro nyalo bede ni kata ilal ring kikiduog kendo koro ing'eni mano bende kotimore bu sentencing no kotimore because ng'ato lal kendo bro bedo kagima justice cha kotimore bochopo e kare kaka onego bedi. Koro ne nyaka gitima kamano mondo gi make sure no process mar justice ni otimore nyaka giko kaka onego bedi. Nikech na wegi oko kaka wakili samoro nya wegi oko bende nyalo keto ngima gi kinda kuru ga sumi nikech kose donji ni gi buch nek ng'ato ng'eni in mani nego nyathiwa gi nyathine. Mano tiene nango dibedi ni bende doho bende temo mano mar umo gi mar mondo mi bende kiginy gi oko kacha. Mano bende adier kabisa cause oganda nigi hasira cause oken gima ber alafu considering corona sebedo confirmed na adiera ne jogie manotimo as much as of course wang'eyo nigi right mar appeal bang'e no but the fact no after listening to ji 42 koto chope conclusion no jogi notimo kamano koro en normal ma mondo dhano bed no owinja sira no jogi gin jok maricho konego bed no gine kindwa kae koro I agree kod no yes mano bende it is good mondo o protect gi gin giwuon nikech koro warito mar mondo mi familia mano mar Sharon Otieno nyakoro Mgajwang' oyud ratiro margi tingini nik kanotim ginnego Sharon Otieno achieng nek ne gine makoro ginegi achieng ang'eni nitiere jomoko ma bende notime king'eyo kata mana the number of witnesses joneno ma bende nitiere doho e kin mamoko ginor ma bende nyaka wanyisi nyakoro Mgajwang' mar mondo mi ging'e bura makama kaka nong'ada ma okotho bado ma bende den governor machon nyakoro Mgajwang' e county ma Migori jating ndai mare kanyakla kod manen clerk e county mano ma Migori kaluore kod jang'ad bura mano Cecilia Githua nowacho ni ji adek gi nokotimo nek ma achieng kata kamano gin giwegi ne gineno ni ineno kaka ne gi facilitate kata ne gi chano nek mano mar Sharon and in fact gini case ni onego puonjwa kabisa na okochuno ni nyaka iniwoni time ma mondo yud ni in guilty e wach no case ni ong'ade gimiluongo ni circumstantial evidence matiende ni okwane ni kitimo to bende it is possible ne ionge site kacha but kwanono gik moko evidence te mochiwni waneno nene une parachiel e wachni mar nek ni gimiluongo ni common intention kore momiyo koro as much as obado ne onge site kacha the actual site ama nokotime no wuon kata kodo yamo gini gi jogo but kinono evidence kikotude karachiel to ineno ne jogi nene riwruok achiel e timo wachni nego Sharon kod nyathine akeni kako okil akeni nene yo machal nade Caroline ne nyaka sani wang'eni ji adek modonjnegi kod ketho makama mano mar nego Sharon Otieno gin ne gichane bende paro ni doho bende dino neno ni joneno nikech koro kana gichano ging'e jok mana gichanogo nikech nitiere ng'at ma bende no meeting mano mar manyo jonek achiel moro bende iseyo ni ine ma bende ni chiwo omenda mano mar chwalo nek makama moro bende iseyo ni ine ni pando ni doho wach maket kod ma bende paro na ber nikech koro madaras jonek makama gin giwuotho oko ka gin mana landa bende paro na ber ka doho bende ka okum ne jodek makama kata bende ni magi ji adek manochano to nitiere jonek manonego mobambo Sharon gi nyathine matin because kanyo awacho ni serikal no nego bed no otemo kabisa mondo yud jok manotimo gini bende gin giwuon e riwruok kod jadek manyocha manyoro oyude wachni ma en gima lit kiparo ni higni 8 nyaka gino notimre jok manotimo manonege actually the people who actually killed her kod jok manobambe kakiwacho no ni pod gin woko kanyo and you know the fear is even gisetimo moko